nus tarik 21 dwe mar achiel higa 2023. Thuolo machielo mar Ramogi TV oikore mar kelo ni weche manyien mag Migago, kama oiko ni weche mathoth mokalo magin kaachiel gi nyasi mapod dhi nyime e bombe to gi gwenge mopogore opogore kaluwore gi duoko mag piny mar klas 12 ma higa mokalo. Magi to gi mamoko mwaikonu, wamiyi mokwongo thuond weche. Kupata hii marks ijakuwa rahisi. Hii yote ni kazi ya walimu, and this is like an appreciation to them and telling them thank you, you have helped us. Jopuonjre manotimo KCSE dhi nyime kod nyasi e bombe kod gwenge ma pachoka. Before schools open on 23rd, we will have issued bursaries to all the wards. Jokanyo yango cheno masiro jopuonjre kodong ndalo 2 kende to jopuonjre chako tam mokwongo higani. Wase nyalo mar kelo johala atamalo prochiko osedonjo ka kendo gedo dhi mbele. Johala manie chuny boma ma Kisumu medo dar kadhi e chiro mar Uhuru, chenro chal nade? Machiegni nyinga Milton Ochieng. Kato doko ni skunde makaluo ne okotimo maber ahinya e duoko mag piny ma joklas 12 manogol kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Nitiere mor kaluwore gi duogo mag sikunde makaluo maende ne timo maber higni mokalo. Moko kuom sikunde mane timo maber higni machien kaka Sawagongo, Kanga, Asumbi kod Orero noyudo duoko makare. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa skunde makaluo manoyudo duoko maber. Bang' nindo e lum kuom thuolo mar higni mogwaro, thuondi mag Luo Nyanza e weche mag somo ne ochiew kendo twaro e duoko mag penj ma joklas 12 mane ogol kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. E kaunti ma Siaya, sulwe machon e weche mag somo Sawagongo High School ne ogoyo agoggi kaka thuondi mag somo e kaunti no bang' keto minsko mar 9.6 kendo kao lemo mosebedo kao ma kod skund yawuoyi ma Maranda kuom higni buora mokalo. Maranda ne ogoyo badgi piny kendo rwako thuolo mar 2 bang' yudo minsko mar 9.5. Maranda kata kamano pod nigi nyadhi tok yango ne gidhi tero jopuonjre maromo 567 e mbalariany. E kaunti ma Homa Bay, sulwe mag skunde yawuoyi mag Mbita, Kanga, Agoro Sare, Orero Boys kaachiel gi mano mar nyiri mar Asumbi Girls ne orieny kor boche, ranyisi makende ni thuondi gi oduogo e wang'e. Skund yawuoyi ma Orero ochamo nyadhi bang' yudo minsko mar 9.9. Mbita High bende ne otimo maber to keto minsko mar 9.2 e kinde ma Asumbi Girls jopuonjre 5 ne oyudo grade mar A mochung' tir. For the first time after some many years, we have an A in English, which has always been a challenge to our school. We have always been going there, but English has never gotten an A plane. And we are excited about it. We are excited about our results. So far, we are at 10.2. I think so. Alora ma Kisumu bende opong' gi mor, ilo kod sunga bang' jopuonjre mag skund yawuoyi ma Maseno maromo 48 yudo grade mar A mongirore. When we are trying to compare last year's results and the 2022 results, we had 20 A-planes in 2021, 48 A-planes in 2022. A-minuses was 74 in 2021. It improved to 133 A-minuses, and the B-pluses we had 116, and then we've gotten 141 this year. The mean score has improved from 8.8 to 9.6. Maseno ne oyudo mean score mar 9.6. Skund yawuoyi ma Nyambaria e kaunti ma Nyamira bende ne oduogo gi mafua bang' bet e koyo kuom thuolo mar higni malach kendo keto mean score mar 10.89. Magi timore kata odoko nitiere ng'ur ni skunde makaluo ne okotimo maber ka ipimo kod skunde mamoko e gwenge mag Hoho mar Okak kod Masawa. Chris Owino,
Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom sikunde manoyudo duoko maber e kaunti ma Kakamega gin kaka Kakamega High, Butere Girls to kod Mukumu Boys. Yawuoyi ma Kakamega noyudo minsko makare ka japuonjre manotelo e skundno noyudo grade A gi point 84. Jopuonjre 400 e skundno geno mar donjo e mbalariany higani. Sikul mar nyiri mar Butere Girls bende norieny e piny ma higa mokalo no. Jopuonjre 16 oyudo A gima ne ochwalogi e minsko margi nyaka 8.7. Gi e kindeno yawuoyi ma Mukubu Boys bende nonyiso maino margi mar somo bang' ndiko point 6.47 kipimo kod minsko mar 5.0 mane giyudo duoko mar KCE ma higa 2021. Jopuonjre manotelo e skundno oyudo grade A kod point 81. And also hard work of the students. And of course we attribute these results and first and foremost to God, who gave us easy time, who guided us, and we were able to achieve these results. I would like to thank our girls most sincerely for the effort they put in from the beginning to the end. I would like to also thank our teachers. We have a team of hardworking, committed, and resilient teachers who worked day and night to ensure that we get the best. It's been a long journey, but I thank God for helping me succeed, because kupata hii marks ijakuwa rahisi. Hii yote ni kazi ya walimu, and this is like an appreciation to them and telling them thank you. You have helped us and you have strained, and it's not in vain. Imechukua muda mrefu kupata airplane, lakini kwa mtihani ya 2022 tumepata airplane. Na nashukuru sana. Wanafunzi 141 wanaenda university direct. They scored C+ and above. Hii joi patikana kwa muda mrefu sana. Jopuonjre manyiri bende norieny e kaunti ma Garissa kata obedo na alworano osebedo kod nok mar jopuonj. Moko kuom jopuonjre manoyudo duoko makare e skund secondary ma Al-Azhar wacho ni gitiyo matek mondo giyud tije ma jomoko luoro kawo e alworano kaluwore kod monj makoch ma kinde ka kinde mosedaro jopuonj mathoth e kinde mokalo. Moko bende gombo bedo laktache e kind tije mamoko bang' gibiro yudo tiegruok mowinjore. In our region, the teachers are very few and there's scarcity of them. And most of them, the courses mainly they want to pursue medicine or any, let's say, engineering or medicine. But then teachers, they are more important than those because they are the ones who will spread that knowledge of, let's say, engineering or doctoring. And I think it is the most noble course since it is the one with which the other courses will be spread and resurfaced. I wanted to pursue medicine as well since it is a nice course, and I was admiring doctors since I was young. I always wanted to be a doctor, and now that I got a good grades, I can pursue it all I want. And as for how I feel today, I feel very much proud of what I got. And as a student, I really liked to pursue medicine, and with the grade I got, I think I can do it. So I'm very much happy, and I thank Almighty God. Chako wuoth mar somo samoro jaketo jopuonjre gi twenyo gode mathoth mokalo gik mamiyo duoko samoro kuogi e yo makare. Kata kamano jakinda makeyo sikund secondary ma Dawamu e Kajiado e kaunti no oyudo marks maromo 7.01. Jokanyo nigi mor ka gilero ni thoth jopuonjre nodonjo e skundno ero form 1 ka gin gi marks matin ne 250. Japuonj maduong' e skundno wacho ni tich matek kod luor magisebedo ka giketo e ong'ala mamalo omiyo jopuonjre oyudo duoko makare. Kama jopuonjre 63 ne nigi marks 250 koa e skunde ma primary koro yudo grade ma C+ kadhi mbele, manyiso ni gin kod geno madonjo e mbalariany. Nafasi ya kwanza kuweza kuwateua wanafunzi. Kwa hivyo wengi ambao tunapata si kwamba ni wale ambao wamehitimu zaidi kwa alama 400 au 380 na utapata kwamba ni wanafunzi walio na alama za kadri.
tuseme 270 na 320 na 350 na hao ndio ambao utaona kwamba wamezoa alama za juu zaidi. Kwa hivyo matokeo ya darasa la 8 kano na kwamba yawe mazuri ya mabaya, hiyo ni historia. Itagharimu mwanafunzi nidhamu zaidi na kuweza kujitolea zaidi na haswa kujiamini kwamba matokeo yanaweza kubadilika. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa matokeo mazuri, na bila shaka na wapongeza walimu na wapongeza wote ambao wameshirikiana nasi, wazazi, wakurugenzi pia wa shule, kwa sababu ya kujiunga pamoja nasi ili tuweze kuzoa alama nzuri. Sikul mar Caring Hearts High School mantiere kachung'o Gurama Matungulu ogolo jopuonjre ariyo man kod A-. Jata tije skulno Laktar Vincent Kituku owacho ni duoko maber oluwo maino ma jopuonj kod jopuonjre. Sikulno nyalo tero kwan atamalo 80 mag jopuonjre e mbalariany. William Siso Mutiso, ma bende en jakom mar riwruok mar jopuonj kod jonyuol, nonyiso mor mare kowacho ni nywako tich kod luor makare ema osekelo duoko maber. Sikundno nyiche notuomo wi ute mag fwambo bang' ka jadolo moro noriambo mar mondo mi oyud sir ne nyare. Doing what is expected of me. I've been following the school rules and also following the encouragement of the other students who have been here and have passed, and also from the teachers and the school director. We motivate our students very much, and we encourage them to have the intrinsic motivation. It should come from them, not forcing them. And they obey the school rules, they are very disciplined, and that is what has registered our high score and our student passing in the examinations. The sacrifice you make, day in, day out, every week, all the time, to give really vulnerable students a future. And now they have a future. Congratulations. Look at this one. First of all, she comes from Kangundo. So, congratulations. Yes. Eseche ma skunde moko nyiso mor magin godo e duoko mar piny manyolandi nyoro, skul secondary ma Chebor AIC monywando nyiri kod yawuoyi onge kata japuonjre achiel manoyudo grade D+ kadhi mbele. E kind jopuonjre 116 manotimo penj e skulno mayudore e kaunti ma Kericho, jopuonjre 5 kende ema nochukore moyudo grade D plain. Jopuonjre 52 noyudo D-, kama moko 59 to yudo grade ma piny mogik ma en E. Duoko ma higani nyiso ni jopuonjre 30,822 noyudo E. Ramogi somo krum kendo chenro mag somo ne joma dongo medo chiwo thuolo mag tije kod dongruok ne jopuonjre ma hikgi oniang'. Sikul mar Nakashe Secondary School mantiere Narok County ne chiwoga puonj ne jopuonjre madongo kendo giyudo mean score mar 7.91 ma en B-. Moko kuom jopuonjrego manoyudo duoko margi e penj gin mago manoweyo skul e higni machien kaluwore kod nok mar omenda e kind midhiero mamoko. Giwacho ni dich mar tich kod weche mag udi ne oketo gi tesre e somgi kendo gimor kod duoko makoro miyo gi thuolo mar chwalo sombgi. Walifanya mtihani wa kidato cha 4 na wangeweza kufanya vizuri wakati ule wao, na wengine walikuwa wameacha shule kwa njia ya changamoto ya corona ile ilikuwa mrefu wakati ule, na wengine walikosa karo. Sasa hivi wanapopata nafasi katika shule ya Nakashe High School, wanapata nafasi ya pili kurudi hapa shuleni, wanakuja na wanatia bidii zaidi. Wakati huu tumekuwa na alama ya B plain alama 16 na B- alama 17. Nilimaliza tu KCP, school fees ikakosekana kwa baba yangu. 10 County ma Homa Bay ochako chiwo sir ne jopuonjre mong'ere kaka bursaries. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni county no keto thenge $100,000,000 mibiro pogi awards duto ma Homa Bay kachop wuok tich ma juma manyien a jopuonjre yao sikul. Chenro no geta ahinya jopuonjre manyiri ma somgi jarochore kaluwore kod nok mar omenda
iye kod keny moiu e kind mamoko. Wanga ojiwo jopuonjre maonge nyalo mondo ket maino e somgi, kowacho ni somo mar bero ngimagi ema nyalo konyogi e kinde mabiro. So that you go to school. Cool. Kapote nyola iko reja form 1. Bikote? Before schools open on 23rd, we will have issued bursaries to all the wards. The scholarships, the applications will end on 23rd. Again, before these children from 1s go to secondary, we will have issued all the scholarships. Tumewaongelesha kwa hii maneno na tutaki Homa Bay ikue juu kwa hii mambo ya teenage pregnancy. So tumeongea na wasichana wetu na tumekubaliana kwamba hao watajichunga kwa winjori. Kwamba hao watajichunga mpaka ile wakati ambao watakuwa tayari kwa hii maneno. Mana kamano thuolo mokwongo ma wakaw yweyo mokwongo to kik idhi mabor, pod wan gi weche manyien mathoth mag Migago ma wabro dhigo nyime bang' kaw yweyo ni. I love View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot Mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee, upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Adwa nunyisa kaponi an gi thap kiber ka wadak kamoro achiel koso ber ka en odak gi jaode machon. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Machiegni Ten City ma Kisumo koro yango ni chendo matero johala e chiro ma Uhuru Business Complex e Yuakali osechopo atamalo 80 kigeno ni johala bura mawuok Garissa Lodge, Apindi Street kod Nyamlori bende biro chako loko kanyo chakre tich tarik 1 dwe manyien. Thoth johala dhi nyime kod gero stalls magi, kendo jalup city manager ma Kisumo Charles Omolo wacho ni chendo mar dhi nyime
Chenro no dhi nyime e yor kwe. Omolo wacho ni gidhi chuoga put mar telo mabiro tayo chirono kuom higa achiel, ka bende sani giyawo apisi ma johala biro tere ywak magi. Chiko osedonjo ka kendo gedo dhi mbele kaka inyalo winjo e toka kata inyalo neno. Gedo dhi mbele kendo wasetime ma smooth, ok waseneno weche modhi maricho. To ka nitie weche ma challenges moko koskunde mantie kumigede kuma oganda oriwore, wawacho ni kochakre wuok tich ma en tarik 22 waloso mesa mar tero ywagruok moro amora, wachuogo duol ma dwa tayo weche mag chiro iluongo ni interim kuom thuolo mar higa achiel. Duondni biro bedo ni ng'iyo affairs gi weche duto mawuok e chiro mondo mi wabed ni wagolo johala e ndara to wakelo gi ka to ok gibedo gi hinyruok moro amora. Jodak ma ward ma Nyabasi e sub-county ma Kuria East dwaro ni mondo mi piny owacho mamalo kod mano mar county mondo jiw lwetgi e neno ni olos apaya mabiro kelo dongruok e alworano. Jodago mane loso e nyasi mar yango loso lam e apaya maromo mita 700 e gwenge ma Center, kata kane ginyiso mor e wi apaya migoyo lamno, pod gilero ni apaya moko pod richo kendo chal margi thiro wuoth kod dongruok ahinya te kinde mag koth. Jaod bura ma Kuria East Migosi Kitayama Marwa okwayo sirikand kaunti ma Migori kod mano mamalo mondo opang bombe matindo mondo mi gibed gi tich mayot e loso apaya gomenda magin godo. Mheshimiwa Kitayama, kwa saa hizi tumeona maendeleo yameanza kuja kwa upande wa Kuria, kwa upande wa Center. Lami inaporeza mambo ya uchukuzi na biashara, kwa sababu pia mkiangalia mambo yetu hapa, sisi kama wakulima, Wakuria ni wakulima. Tangu hata mambo ya njaa ikuja hapa Kenya, sisi hatujasaidiwa any relief. Malori kila siku kujao, hata saa hii ukisimama hapo utaona malori yakisomba viazi, yakichukua mahindi, na hata saa hii hatuna mahali pa kupeleka labda chakula kwa sababu ya uchukuzi. Na hali ya uchukuzi ikiwa nzuri, tunaona kama pia hata mkulima yule ambaye wa karibu ananyanyiswa hawezi kuumia sana. It started off as a small measure to do roads, gravel roads. Then we did street lights. Now, today, we have the benefit of doing a tarmac road within this town called Center. I know for a fact that it is going to change this town. 60 years after independence, this has not happened. It is the first time that we are doing this, and we cannot take it for granted. We thank God so much for it. Jatend piny Kenya William Ruto oyuore nyasi mar sidho jadolo Henry Juma Odonya misidho kaka jabishop manyien mar kanisa ma Kopere Diocese ma Kitale. Jotend migepe maduong' Musalia Mudavadi to gi gavana ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya gin moko kuom jotelo moyuore nyasi matimore alap ma Kitale Agricultural Showgrounds. Jatend piny Kenya William Ruto ma bende ni e limbe mandalari e kaunti ma Trans Nzoia igeno ni biro yango chenro mar miyo jopur vocha mar neno ni giyudo mbolea manengogi oyweyo kaka ne gindikore. Wawinjane kaka nyasi no dhi nyime achiel kachiel kowuok Kitale. Thank everyone and welcome you to Catholic Diocese of Kitale on behalf of the priest, religious men and women, and the laity. We want to thank everyone for making this day a success. May God bless you. Secondly, I want to thank Bishop Emeritus Maurice Anthony Crowley, the founding bishop of Catholic Diocese of Kitale. We want to thank you, Bishop, for the good work you've done to our diocese, the foundation that you have laid. In fact, we are now enjoying the work and the fruits of the labor you've done for the last 24 years. May God bless you as you retire. Finally, I want to congratulate first, and thank the second bishop of the Catholic Diocese of Kitale, Right Reverend Henry Juma Odonya. Tumpongeze.
My Lord Bishop, I want to assure you on behalf of the priest, religious men and women, and the laity that we are going to obey you. We are going to support you for the success of our diocese. May God bless you and bless as you start now shepherding us. And now, allow me now to welcome the Secretary General of the Kenyan Conference of Catholic Bishops, Reverend Father Ferdinand Lugonzo, to continue with the program. Asanteni sana. Mana kamano gi kanyo ema koro wachope giko mar weche manyien mag migago gi thuolo ni koro saa achiel mar odhiambo wabro kelo ni weche manyien mamoko mag ang'ich welo kaeto bende saa 3 weche manyien mag oimore kapok watieko mana matin nono. Ezekiel Maya Muhuru owacho ni puoch gi pak ne skunde motimo maber kuom duoko manogol odiochieng' manyoro gi migosi Ezekiel Machogu kaeto jawinjo na moro kantie aparo nega orne gimoro mi nyathi an min Milton Ochieng Jaka Black mar Sierra Rieda awinji maler gi nyara Lucy Ramogi pod peke weche manyien chieng' moro na orni gimoro mi nyathi michaka no kaeto ng'ato wacho ni an Ogweno Lima Jakatolo Jaka Black anenio makare an Kibra Makina kaeto Ramogi inatubamba sana ukindiko nyingi nyako Ramogi gimora mora maber iwe gi mitne awegi kanyo ni karuotho yie to wachako rom kendo seche mabiro koro mo saa 8 abro duogo ka gi cheno mar Pautuke nyinga Milton Ochieng awuor bed gi kodira majaber.